Erokamano ne Jehova Nyasaye mar ogendni mar lweny mokela ka mondo mi awuo kod oganda Nyasaye. Mokwongo chunya ogo erokamano mang'eny kuom studio marwa mar Ramogi mokela mondo mi awuo kod oganda. Kendo chunya opako Nyasaye maduong' ahinya. Adwa nawuo kod oganda kamoro amora ma gintie kendo kama gibetie. Adwa ni mondo iywa winjo daraja, winjo osiep Nyasaye. Kapok iywayo winjo, wabiro lamo Nyasaye kod ng'ano madwa ni mondo owinji. Kendo wabiro lamo Nyasaye gi jogo man kod dwaro. Okinyi sani, an kod messages moko ma abiro wuoye bang'e ka waselamo Jehova Nyasaye. Mokwongo giluonga ni Pastor Pamela Obuon, anya Kisumo Nyara Kandalo, motedo Kano Kalwa, Katokim, Mbeme, Kona El. Agone Ruoth erokamano. E piny Kona El kanyo e kama adake. Dalana nie tok Kona El kanyo. E kama Nyasaye oketona kar dak mara. Jo en Kona El ong'eya te. Jo Kolwa ong'eya te. An e kanisa mar Power of Jesus Around the World Church. E bwo Washington Ogonyo Ngede ma jatich Nyasaye marwa kendo en e bishop mara kod Mama Phoebe. Agone Jehova mar ogendni mar lweny erokamano moketa ka kod sani kendo studio mar Ramogi Nyasaye mondo ogwedhu mang'eny nikech tich maduong' ma uyawo mondo mi oganda Nyasaye owinj wach kamoro amora ma gintie. Chunya maiye luong kuom Yesu wuod Jehova mokelo geno sani. Abiro wuoyo kuom weche moko modhi kod iye ma ng'ama ni kod dwaro to wang' nokaw. Abiro wuoyo kuom Jeremia, Jeremia achiel matindo 10 mawuoyo kawacho niya ni we asom Jeremia no. Jeremia wuoyo kaywak kawacho niya, kawuono amiyi teko kuom ogendini kendo kuom ruodhi mondo ipudhi kendo igo piny, mondo imuki kendo ikethi, to bende mondo iger kendo ipudhi. Kare 11 wacho kama, Ruoth Nyasaye nopenja niya, Jeremia, ineno ang'o? Nadwoko ni, aneno bad yath machako loth. Kare 12 wacho kama, eka Ruoth Nyasaye nowachona niya, iwacho kare an bende achako achopo wachna. Kare 13 wacho kama, onge. Bang'e nochako openja niya, en ang'o kendo mine ineno? Ne adwoke niya, aneno agulu kayienyo yo nyandwat kendo ochiegni pukore yo koni. Kara nitiere agulu moro manyalo duono kendo nyalo yienyo e yo nyandwat. Mano muma mokwongo, kendo adwa ni mondo mi adhi e fweny kaka Roho ma Nyasaye dwaro. Abiro somo fweny 9 mawuoyo kuom wadhi adhiya mos matin nikech adwa ni mondo mi awach wach mawinjore. Agone Ruoth malich erokamano. Fweny 9 kare 5 nyaka 6 wacho kama. Abiro wuoyo kare 5 nyaka 6 mawacho niya ni ne omiyo bonyo thuolo mar sando jogo kuom dwe 5, to ne ok oyienegi mondo gineggi. Rem mane gin go, rem mane jogo nigo ne chalo gi rem maramo ng'at ma thuol okayo. Kare 6 wacho kama, e ndalo ma gigo notimore, ndalo mane gigo timore, nodwar tho to ok ginitho ngang'. Adier ginigomb tho ahinya to tho noringi aringa. Kar abiriyo wacho kama, bonyo ne chalo gi farese moikore ni lweny e wigi. Nitie gik machalo gi osimbo mag dhahabu. Wang'gi to ne chalo gi wang' dhano. Agone Ruoth erokamano. Chunya ma iye ogone Yesu ja Nazareth erokamano kod okinyi sani madwa nawuo godo kod mama moro kata dichuo moro kata ng'ama owe tich kata mapok oneno nyathi nikech wasigu sani owuok oko. Tadwa nawuo kuom Jeremia ma wuod Alekia mawacho ni yani Jeremia ywak. Openjo. Jeremia penjo ni to ineno ang'o? In iseneno ang'o e dalani kanyo? Kata gokinyi sani iseneno ang'o e dalani kanyo? Kata kamiwuothe iseneno ang'o e dalani kanyo? Adwa nawuo kodi in ma samoro iseneno yath mayom maloth ei dalani. Kech nitiere yedhe moko mayom manyalo loth ei dala. Inyalo weye no odongo maber, kata kamano wasigu oseyude kendo omake. Agone Ruoth erokamano. Mano dwaro ng'ama nikod winjo osiep Nyasaye. Kendo dwaro ng'ama nikod winjo daraja. Winjo ka dhako nigodo to onyalo kawo gig Nyasaye. Kendo winjo ka ng'ato nigo to owuoyo kod Jehova Nyasache. Awuoye kuom winjo ma ka ng'ato nigodo to onyalo kawo gig Nyasaye. Kendo Jeremia dhawo matek. Kowacho ni ineno ang'o? Be iseneno kaka dalani chalo? Be iseneno nyaka kama itiye kaka chalo? Be iseneno kaka nyithindi wuotho? Be iseneno kama gigowe? Jeremia ywak matek. Jeremia ywak matek mama. Jeremia ywak matek. Jeremia wacho niya, agulu moro nitiere e ndalo masani, masani oyienyo. Agulu noyienyo e piny Nyandwat. Kijaluo tiwinjo tiend Nyandwat. Ka in kabila moro nolokni tiende. Tawuoro Nyasaye momiyo abiro ka mondo mi anyisi kaka agulu nyalo yienyo e dala. Agulu nyalo yienyo ne dhako moro. Agulu nyalo yienyo ne nyako moro. Agulu rach koyienyo e dala. Kendo agulu nyalo ketho gik mang'eny e dala. Agulu koyienyo e dala to miyo kwe bedo maonge e dalano. Sama agulu yienyo e dala, nyithindo muodo lakgi. Sama agulu yienyo e dala, joma dongo dhawo. Sama agulu yienyo e dala, kwe onge. Sama agulu yienyo e dala, ji gore. Sama agulu yienyo e dala, neno ka yawuoyi ywayo panga. Agone Ruoth malich erokamano. Awuoro agulu ma jayienyo, manyalo yienyo e dala moro, manyaka ber manye nitie e dalano. Opo ka wasigu omako. Ji dhi osiptal. Agulu koyienyo e dala, okelo gik maonge betie. Nyalo po ka yawuoyi okawo jala gibetore kendgi nikech agulu oseyienyo. Agulu yienyo marach. Agulu yienyo e dalano. Agulu no koyienyo e dala to miyo nyaka gik ma onge ma wasigu kel e dala. Agone Ruoth erokamano. Adwaro winjo osiep Nyasaye. Adwaro winjo komanda mar lweny. Adwaro winjo maka mama ni godo to wacho ni an emiwuoyo koda. An emiwuoyo koda kod okinyi. Nikech agulu moseyienyo omiyo sani koro idak e ward. Agulu moseyienyo omiyo sani ok inyal chiemo maber. Agulu to oseyienyo omiyo kata iwuoyo kodi in kod fitina iparoni. Wawuo kuom agulu moyienyo e dala. Agulu koyienyo e dala, nyithindo onge kod kwe. Agulu koyienyo e dala, e ndalo ma koro siasa sani nitie ni, agulu nyalo yienyo marach, mipoko jalo donjo e dala. Nyalo po ka agulu yienyo marach, winjo ni nobete oko. Agulu yienyo marach, chuny ogone Yesu no erokamano. Apako Yesu jatelo mar lweny. Ang' notimne dhako moro maber. Ang' notimne mama moro maber. Ang' notimne nyako moro maber. Ang' notimne wuoyi moro maber. Agulu nyalo yienyo manyaka tich manye tiyo maber. Iyudo ka ng'ama bende iloyo okawo tijine ma koro tiyo nikech agulu yienyo. Agulu yienyo marach. Agulu sama oyienyo e dala, omiyo nyaka joma nie dalano kwe onge. Nyalo tedo e dalano, kata kamano onge chiemo. Nyalo tedo e dalano, kata kamano nyithindo dhawo, kata kamano nyero. Kod okinyi kama, awuoyo kodi mama, awuoyo kodi dichuo, awuoyo kodi nyako, awuoyo kodi omera. Duong' odog ne Yesu jatelo mar lweny. Agulu koyienyo e dala to ok odewo kata in musumba. Agulu yienyo e dala, ok odewo nyaka jomoya. Agulu koyienyo e dala, ma Jeremia wuoyo kuome sani. Jeremia wuod Alekia wacho niya, agulu noseyienyo e piny Nyandwat. Be ineno Nyandwat manie dalani? Be ineno ka agulu noyienyo? Be ing'e kuma odhi pukore? Nikech nitie kama odhi pukore. E opukore gweng'wa ka. Duong' odog ne Yesu jatelo mar lweny. Nyasaye mar nditi mar niano mar loyo. Akida ja paradiso. En komako lweti to kata agulu yienyo. Agulu ne ma. En komako lweti to kata bed ni chomo wuod. Wuode maweyi. Kata bed ni wasigu go eko biro matek. Mamako nyithindi te. Apako Yesu jatelo mar lweny. Obiro timo ne ng'ato maber kawuono. Bedo ni in kod winjo daraja, in kod winjo osiep Nyasaye, in kod winjo ma ka in godo tibedo godo piny. An kare miwuoyo koda, kara an ema agulu oseyienyona, kata bedo piny kae, to an ema agucha oseyienyo. Jeremia ywak matek kowacho niya, A Ruoth Nyasaye, jo-Israel gin jotichni kendo jogo misewaro. Be ing'eyo nosewari? Be ing'eyo nosewari? Be ing'eyo ni Nyasachi nitie? Be ing'eyo ni Nyasachi no nyalo chung' kodi? Agone Yesu malich erokamano. Biro timo ne dhako moro kawuono maber. Biro golo ura modakie dala. Apako Yesu Ruoth ma ruodhi. En kochung' e kedo to ng'ama tamore onge. Luonge ni overtaker. Amina jakedo maber. En ko overtake wasigu to kata wasigu manokuny lo to gia malo kendo gichung'. Girie bade matek to golo wasigu go to a. Apako Yesu telo mar lweny. Agulu ok odewore. Ni en agulu manodonjo tan mane. Ok odewore ni wasiki go eko ger kendo gi ok odewore ni nokunygi kon mane. Samoro en agulu mar migogo moro modakie dalano. Samoro en agulu mar migogo manoikie e tok dala. Samoro en migogo manoikie rangach. Motamore ni nyiri koro ok nyal dhi tedo. Ineno ka gitamore koro ok ginyal dhi tedo. Agulu yienyo. Wuoyo kuom agulu moseyienyo Nyandwat. Ng'i ane kit dalani ka agulu yienyo Nyandwat. Momiyo sani eri koro inang'o remo kuom ji. Momiyo iketo gik moko machamo remb ji e gweng'. Momiyo sani eri nyaka nyithindi onge kod kwe. Nikech agulu yienyo. Agulu no jayienyo. Sama oyienyo, tineno ka ng'ane ma nyithindo nye some, nyithindo rundore, nikech agulu yienyo. Wadware dhako moro maneno agulu moseyienyo kod okinyi sani. Kech agulu nyalo yienyo ni kod malutu. Matiendi chwero pi, tiendi chiero remo, tiendi no ochwero nyaka tutu. Agulu yienyo. Be ineno ka agulu yienyo ma ot owang'? Donge ineno ka jomoko utegi nyo wang' kata nyoro? Agulu yienyo ne dichuo. Owuok mondo odhi tich. Kata kamano, agulu yienyo. Orondore kor gweng'. Oduogo chien. Okia notim nang'o nikech agulu oseyienyo. Wasigu wuok ne oko. Ang' naluong jatelo mar lweny. Ang' nogol gik modak e ngima mar dhano. Ang' naluong jatelo mar lweny. Ang' nogol misiko modak kuomi. Ang' naluong jatelo mar lweny mondo ogol agulu modak e odino masani ochomo kodi nyandwatno. Agone Yesu malich erokamano. Agulu koyienye dala to nyaka nyithindo onge kod kwe. Agulu koyienye dala to nyaka gik mabeyo onge. Agulu samo yienyo agone ruoth malich erokamano. Nyasaye ma kochung' kodi e kedo to nyalo tamo wasiki. Nyasaye no kochung' kodi e kedo to kata ji odagi to okeli mondo mi ing'e kit wasigu mikedogo nikech inyalo kedo nyaka gi wasigu moko manotho kikia manoiki kikia mane ok ineno. Apako Yesu jateko. Be ok odewore ni dak e taon. Akoni dichuo ni ok odewore ni dak e taon. Wakoni mama nisedak e taon higni 10 kata higni 30. Tagulu moyienye dala wuo tami dok e dala. Omiyo nyithindo rundore. Agulu koyienye dala. To kata in gi pesa, pesa nok ti. Agulu samo yienye dala. Awuoro Nyasaye mantie mabiro timo ono kawuono. Ang' notimo ono ne mama moro. Ang' notimo ono ne dichuo moro. Ma samoro tich osekethorene. Ang' notim ono ne ng'at man Russia kanyo. Ang' notim ono ne ng'at man general. Ang' notim ono ne ng'at man Aga Khan. Ang' notim ono ne dichuo moro ma pesa ne osedhi to ok one. Obiro timo ono kawuono. Sama gulo yienyo. Sama gulo yienyo dhako. Sama gulo yienyo dichuo. Nyalo po kimuodo laki. Sama gulo yienyo. Biro neno ka nyaka nyithindi koro ikia. Nikech agulo yienye dala. Pako Yesu jatelo mar lweny. En koyienye dala. To nyaka nyithindi majiri koro ok duogi. Nyithindo duogo te. Gibedo kodi piny. Tedo to gichiemo. Gikelo nyithindo dakgo. Agulo yienyo ka dichuo. Kuma ne gitede. Agulo yienyo marach. Awuoyo kuom agulu ma jayienyo. Wang' naluong jageno. Mabiro kelo geno. Kama geno onge. Kata kama nawuoyo kuom agulu. Moyienye dala moro. Awuoyo kuom agulu. Moyienyo ne nyathi moro e pango. Awuoyo kuom agulu. Momiyo nyathi dhi e sikul e boarding. Kata kamano ok onyal somo. Odhi to wang'o sikul. Nikech agulu yienyo. Pako Yesu. Mano dwaro janyuol mochich. Okoye ngimane ni kotha. Mita manyomo oko mach. E sikul kama entie. Ing'e ni nyathino kata oduogo e dala. Ionge kode kod kwe. Kata oduogo e dala di kanyo. Ionge kode gi kwe. Kechi kata odi no biro wang'. Obiro nego nyaka jowadgi ma en go. Nikech sikul chiene. Agone Yesu erokamano. Nyaka nyithindo monego e sikul bende chiene. Miyo nyathini noonge kod kwe. Dwani biro many ng'at ma biro wuoyo kuome achien sani. Ojakel kethruok mar piny. Onyalo golo agulu modak e ngimani. Amiyo nying Yesu ja Nazareth duong'. Akida nitie biro timoni maber kawuono. Ka wang' iyie chunyi ma iye. Osana wang' nogolie kethruok mar piny. Ka wang' iyie chunyi ma iye. To nyaka wasigu go noling' thi. Biro kelo overtaker. Amina jakedo maber. Sama overtake wasigu. Wasigu ling' thi. Kata gin jochiende manokuny piny. Koa malo ni mondo mi bed raura gi nyithindo te. Awuoro wasigu go. Nyalo mine ka dala duong' to dala olewo. Dala nyalo bedo maduong' kata kamano onge gima ber mowuokie. Nyalo neno ka dala duong' maber kabisa kendo nyithindo wuok e iye kata kamano geno onge. To nitiere ng'at moro ma ang' naluonga chien sani. Biro luongo japar moko. Akeda ruoth mar ruodhi. En kochung' ni e kedo to kata wasiki odagi. Biro makogi moyiechgi oko. Nikech en gi teko mar muko ingano. E muma mar fweny wacho niya. Ne nitie dede moro miluongo ni bonyo. Dede miluongo ni bonyo. Fweny wacho niya. Nitiere gima iluongo ni bonyo. Bonyo noa e bur matut. Sama ne gia e bur matut, nyaka wang' dwe. Piny nolokore mudho. Ng'i anena ka bonyo wuok e dalani. Samoro nitiere bonyo moro mineno to kata kama nichayo ni ok en bonyo manyalo hinyi. Donge ineno kichayo ni gik ma kamagi eki kata timore. Onge kuma inyalo dhiye, ing'eyo ajuoga. Ajuoga olewo, ajuoga tho. Abiro wuoyo kuom wuon ngima. Akida ja paradiso. Biro wuoyo kuom wuon teko manyalo golo gima odak e ngimani ma kata bonyo tiere dalani. Nikech nitiere bonyo ma jachier. Nitie bonyo ma kochier nyaka kuom kothi. To dino nyaka wenge nyithindo. Bonyo no kochier e dala, oketho gik mabeyo. Bonyo no ero en e bonyo marach ma wasigu nowuok kuome. Bonyo no ero en komako dala to kata gigi ng'eny, gigige marumo nikech imiyo ajuoke. Apako Yesu ruoth mar ruodhi. Bonyo to rach. Bonyo nyalo mi keth giki mang'eny. Bonyo nyalo mi nyaka mer weyi. Bonyo kowuok e dala, onyalo mi iwe nyaka anyuolani kidhi pange piny ahero. Ting'o gunia, kech bonyo wuok e dalau. Pange piny ahero, ninde sitonde, nikech bonyo wuokni. Wuotho gi tiendi, kaw gunia iket e toki, nikech bonyo wuok. Awuoro bonyo ma kowuok e dala moro, to miyo nyaka dalano bedo maonge kod kwe. Awuoyo kuom agulu kod bonyo. Kuom weche ariyogo par, par kendi ni to in kanye, in e kind bonyo, koso in e kind agulu moyienyo, mochomo nyandwat, madhi pukore. Donge ineno kodhi pukore lokano? Agulu no ok oyienyo, to kata ibed jaduong' maber mar dala, to agulu oyienyo, dalano emorumo. Kata bed ni nyocha itiyo e gorofa, kata bed ni nyocha in e ng'at miwinjo, sama agulu oyienyo, gorofa biro duono. Kata bed ni ne in kod gik mabeyo ma ji neno kod wang'gi, kata kamano agulu oyienyo, miyo gigigo kethore. Apako Yesu jatelo mar lweny. Biro wuoyo kuom wuon ngima, ng'ama nyalo kelo geno ka koro geno onge. Ma kata koro osechopo kama koro imanyonie sa. Nikech sani ji dwaro sa, kata kamano sa be olewo. Weg sa omako bura. Ni nitiere ndalo mitieko kod sa. Ok en rayuokore kaka ndalo machon. Donge ineno ka sa sani ni kod ndalone. Dware wuon ngima manyalo kelo geno kuomi. Mano kata in e osiptal sani kod okinyi misedak e osiptal ma jonyuolni koro weyi, kata anyuolani oweyi, kata jodalau oringi, to dwarie ng'at mawuoyo kuome sani nikech wang' nalam ne jomoko. Dwarie ng'at mawuoyo kuome sani. Ang' nogol nyaka jochiende mag ndulme momako nyithindo ma nyithindo wuoyo galagala. Ang' nogol kit wasigu modak e dalani kanyo. Ang' nadwar nyaka mon moko mapok onyuolo nyithindgi. Ang' nadwar chuo moko manye tiyo kata kamano tich orumo. Ang' nadwar jomoko ma samoro ong'iyo ngimane to oneno ka ngimane oselalne. Oh, dine onge Yesu, ngimana dolalna, haleluya, ngimana dolalna. Nitiere Yesu manyalo kelo geno. An mawuoyo kodi ni, wasik dalawa nowuok na oko. Sama gulu mar jokowuor nowuok, ka koro yienyo oko, nomaka kod jochiende mag majini mane chamo remba, ma lwete nok yawre to ok lorre, nikech wasigugo nowuok na oko mondo onega kapod ndalona podi. Kawuoro Nyasaye emomiyo abiro ka. Nyasaye ne mabiro mondo mi aporni ibende kaw. Nyasaye no ema biro mondo mi ibed imany kaka inyalo a e lwet wasigu. Kachi nitiere wasigu moko momako paroni, ma kata kama ibete tiwinjo ka wiyi wil. Nitie wasigu ma kata niloso giki, iwinjo ka samoro chunyi ridore. Nitiere wasigu moko momako ngimani ma kata kineno to ok inen. Awuoro Nyasaye mabiro golo ng'ato e kethruok mar piny. Okinyi sani ang' nogoli kapok ong'adi tiendi. Okinyi sani ang' nogoli kapok omedi remo. Okinyi sani ang' nogoli kapok one kapok daktari odonjo. Biro winjo ka wuon ngima biro rwakore kuomi automatically. Nikech nitiere wuon ngima ma biro golo wasigu modak e ngimani. Kawuono ka iyie to wang' alam kodi Nyasaye mar kedo mar nditi mane ogola jochiende mag majini ka jochiende mag majini ochomo koda siol piny jomotho kapod ndalona podi apako Yesu thuon mar thuondi. Wadware mama moro mapimo ngimane to wacho niya kiwuoyo kuom wach sani ma wach noyuda ok opor ne ng'at maonge mok owinjo okawo wach bedo mare mano kata ibedo piny kata ichiemo kata imadho chae kod okinyi awuoyo kodi sani dichuo ber ahinya inyalo loso gikeni miya ohala maduong' kata kamano agulo wuok oko agulo yienyo agulo yienyo bonyo wuok kod iro maduong' bonyo wuok kod iro maduong' odino kor polo odino dala omiyo dala sifia onge gima ber manyalo wuok e dalano nikech bong'o wuok oko bonyo kowuok e dala nyalo po ka gin kod ligangla e lewgi wengegi chalo dhano to wachie mumano ni ginimi ji rem mar dweche abich winje dweche abich to pare ni momaki godiochieng' achiel to chal nade manyo maki nyorono donge ineno kosetami miteri e osiptal kok ing'eyo donge ineno komaki matek onding'i ok iyudi iyi ok iyudi kori ok iyudi awuoyo kuom wach manyalo golo gimodak e ngimani kawuono dhako kawuono dichuo kawuono nyathi kawuono nyako o donge nitiere ng'ato ka luongo Yesu jatelo mar lweny ang' nochung' ne ng'ama oyie mawinje parone ni kawuono to kiwuoyo to nyaka denda maramani biro chango nyaka ogucha maramani biro chango nyaka bada mok riere ni biro riere nikech nitiere wuon ngima wuoyo kuom wuon ngima nogola ka piny oweya kaonge gi ber moro gola ka pesa nitie pesa kar ok nyal otera wuo Memorial Nairobi osiptal ok nyal kipimo tiyudo negative to gima winjo to ok anyal miyi mikaw nikech wasigu nodagi agulu noyienye dalawa kapod mama nangima baba nangima agulu yienyo itero osiptal o nitiere agulu ma koyienyo ochomo nyandwat agulu nokoyienyo ochomo tiendi agulu nokoyienyo to iche magore piny agulu nokoyienyo to nyaka nyikwa meru rwenyi Be ineno ka nyikwa meru oserwenyi be ineno ga ka girwenyi samoro adwa nawuo kuom agulu moyienyo adwa nawuo kuom bonyo ma buombegi riadore awuo kuom bonyo ma wengegi chalo wenge dhano awuo kuom bonyo man kod yie wich ka yie wi dhano apako Yesu jatelo mar lweny awuo kuom bonyo man kod kode matek machalo ligangla awuo kuom bonyo manyalo ketho dalani godiochieng' achiel apako Yesu jatelo mar lweny momiyo ineno ka ot inyalo ger kuom ndalo mang'eny kata kamano muko to muko godiochieng' achiel donge ineno awuoyo kodi sani parane kumiaye ng'iyane dala chek dala ng'iyane kama wuoyeno be ineno kit bonyo masiko dalani kanyo donge ineno ka jomoko biro dalani kanyo kago kodi mbaka kata kamano pok iywayo eriol mondo ing'e ni to bonyo biro gi yo mane Pok iywa aerial mondo ing'e ni to bonyo owuoyo koda nang'o. Nyasaye biro timo gimoro kaka wuono. Biro luongo wuon geno. Biro luongo akida ja paradiso. Biro luongo komeko mar lweny. Biro luongo akida Nyasaye mantie mok lo. Nyasaye manogola pidh yugi ka piny oweya. Nogola ka pesa nitie, pesa ok nyal. Be ineno ka in gi pesa? Kata kamano pesi moko ilewogo. Neno ka in gi gari. Kata kamano, sama idhi riemb godo gari onge, tiendeni koro onge, lweteni onge. Be ineno ka imoko, be ilewo? Donge kawuono wuoyo kuom wuon ngima manyalo keloni geno mondo gik mabeyo odonji e dala. An awuoyo kuom gima nyalore. Biro dwaro geno kendi in iwuon. Mano kata nyathi ma nyako. Ting'e ni bonyo moro osesieko e dalau kanyo. Ma kidhi manyo tich, to wiyi wil nyaka gi kuma nidhi manye tich. Kech bonyo osieko. Sama bonyo osieko, nyaka osiepni ma ji geno bende koro kiayi. Onyalo dhiri koda yeje madongo dongo. Nikech bonyo wuok oko, kelo iro maduong' kochomo polo. Agone Yesu malich erokamano. Wuoyo kuom gima odak e ngimani mamiyo samoro inyalo hema, miyo samoro inyalo dong' kich. Gima odak e ngimani no miyo samoro pachi ok ti. Gima odak e ngimani no omayi kwe seche te. Amiyo nying Yesu ja Nazareth duong'. Nyasaye nitie mabiro timo ne dhako moro kawuono maber. Kech bonyo to wuok mondo mi oneki. To Jeremia wuod Amlekia wacho ni yade. Be iseneno gima timore e dala? Be iseneno? Owacho ni be iseneno? Be iseneno agulu moyienyo? Kit agule ma samoro ikia. Kech nyithindo riado lakgi to ikia. In iwene mane kaka piny dhi. Nyithindo gore piny mane ikia. Winjruok gi jirani ok idwar. Nikech Jehova wuoyo kuom Jeremia wuod Alekia. Nikech kata jirani ok inyal moso, ang'o motimore? Be ineno ka jirani ok inyal moso? Be ineno ka nyaka nyathini minyuolo sani koro kiwinjri go ok inyal wuoyogo? To nikech agulu oyienyo. Agulu koyienyo e dala to kata pesa nitie, pesa no ok ti. Agulu koyienyo e dala dichuo to kata idhi ni in kod gari, gari ok nyal teri machopi kuma idhiye nikech agulu oyienyo. Miyo joma ng'eny ma kata mana owuok kawuono kod otieno kochopo sani kod okinyi ni gionge nikech agulu owuok oko. Duong' odog ne Yesu jatelo mar lweny. Pako akida jaler ma Nyasaye. Nyasaye wang' nomul dhako achiel moro man kod pesa e ngimane, kata kamano pesa ne ok okonye. Abiro wuoyo kod dhako moro ma samoro ni kod ohala, kata kamano ohande no onge tich matiyone. Biro wuoyo kod dichuo moro ma samoro riembo gari, kata kamano gache noero wasigu nomaye. Yesu paki. Wawuo kuom wuon geno manyalo kelo geno sani kod okinyi kawuono ka dhako yie, ka dichuo yie, ka nyako yie, ka wuoyo yie. En ogolo nyaka ura modak. Ogolo gik modak e ngimani. Okelo geno ma onge. Masaburi moko asom wacho niya, A Jehova resa, nimar pi dwaro mondo mondo oima. Adonji anete matut. Anete ni kanye? Anete ni e chunyi kanyo. Anete ni kanye? Anete odonjo e dala. Anete ni kanye? Anete omako kothi. Anete ni kanye? Anete odonjo kuma bor ma koro ok inyal kata iywayo to ok yware. Apako Yesu Ruoth mar ruodhi. In emine gima idwaro e nyim Nyasaye. In emine kaka isewuotho aming'a. In emine kaka idhi e lwet ajuoke. In emine kaka isemanyo jolemo. Samoro igeno kuom jolemo. Idwa ni mondo mi idhi magulu. Agulu moseyiech e dalani. Oyienyo matek. Imanyo ajuoke. Mondo ajuoke oresi. Juogo lewo dhako. Manyo jolem suma. Jolem suma bolewo ka in. Olewo ka an bende. Adwaro Yesu jatelo mar lweny. Mano golo majini e ngimana. Jatelo mar lweny no omiya wuotho sani. Jatelo mar lweny no omiya neno sani. Jatelo mar lweny no omiya kedo nikech ang'eyo ng'ama ting'o. Nikech awuoyo kuom wuon ngima. Nogola pidh yugi ka piny oweya. Ka pesa nitie pesa ok nyal. Rieko nitie ok nyal. Nyithindwa nitie ok nyal. Babana nitie mama wa nitie ok nyal. Kara nitiere ng'a manyalo golo gima rach momoko e ngima mar dhano. Awuoyo kawacho niya, manyane kuma geno nitie. Nitiere geno manyalo mi ipar nyadiriyo ma kata wasigu wuok ni oko to gitamiga bedo kod kwe. Isiko kikwano lweti kata in e ndara. Isiko kikwano lweti kata in e yo. Isiko kikwano lweti kata in e osiptal. Iwuoyo kodi gi daktari kata kamano iti wacho wecheni. Be nitiere wach moro machando chunyi? Be nitie wach moro masechandi? Be nitiere wach moro miwinjo ka thago paroni? Nikech aneno ka biro lemo kod mine moko man kod chandruok e ngimagi. Owinjo kowuotho to nitiere wasigu moko madonjo e lechene. Ringe e lechene. Wuotho e lechene. Owinjo koonge kod kwe. Lwetene ok nyal yawre kaka meka mane ok yawre. To sani koro giyawre. Nikech wach mating'o emosekelo geno. Agone Yesu no erokamano. Nyasachwa nitiere kod teko mar muko ohinga mar Jeriko. Jeriko bende nolor to nolor matek. Nitiere weche moko molor e ngimani ma riekoni ok nyal. Nitie weche molor e ngimani ma pesa ok nyal. Nitiere weche moko molor mang'eyo ni maber be ok nyal. Awuoro Yesu jateko. Biro kalo kodi e lak okwato kod kuthe. Los alosa yie dichuo. Los yie nyathi manyako. Kawuono kata bed ni pok itedo, to nitiere tedo. Agone Ruoth erokamano. Kata bed ni pok nitiyo, nitiere tich. Oh, nitiere wuon geno. Yie daraja. Bed kod yie. Bed kod yie dichuo. Kata iwuotho e yo kanyo bed kod yie. Awacho ni kawuono kod okinyi niya, sama ibedo kod yie, ka ang' ichopo e ofis ma intie, biro po ka Nyasachi no biro tiyo. Biro po ka wuon ngima biro medi ndalo. Biro po ka wuon ngima no biro timoni hono. Nikech en nitie, onyalo gik matek motamo dhano timo, en emonyalo. Apako Yesu Ruoth mar ruodhi. Emomiyo kiwuoyo kuom geno, aluonge geno ma dichuo nyalo bedo godo ka koro odong' kende to wacho ni nyaka nyithinde oseweye. Ka koro odong' kende to neno ka gik mabeyo ma yande en godo oseuso motieko. Nikech ang'o? Geno rumo. Geno rumo. Ma gik mabeyo ma yande en go omiyo nyaka nyuolone. Nikech oonge kama ber monyalo mako. Ouso nyaka gike ei taon. Odok dala nono maonge gimoting'o. Awuoyo kodi kata in e piny Nairobi. Awuoyo kodi kata in e piny Suna. Awuoyo kodi kata in e piny Migori. Awuoyo kodi kata in e piny Eldoret. Awuoyo kodi kata in e piny Siaya. Kawuono nitiere ng'at manyalo keloni geno. Kata in e piny Kisumu ka, nibiro to dok e dala otamore. In emiwacho ni in emiimi. Jodala wuodagi ni ok inyal dok e dala. Adwa nawuoni kuom Yesu jateko. Wuoyo kuom akeda wuon ngima. Nyasaye ma komako badi to onge ng'ama nyalo tamore. Owacho ni wachne ngima kendo wachne notiyo. Wachno bitho lo ligangla madhogo ariyo. Ka wang' iyie ngimani, to kata wasigu mosedak higni mang'eny, obiro nyisi ni nyalore. Kata bed ni gin gik moko manosetwe, motwe, moik kamikia, to kawuono nitiere wuon geno. Obiro chung' kodi e kedo. Obiro nyisore ni kama, kawuono ka wang' iyie, to kata bed ni tek machal nade, misebedo godo, to nying Yesu miting'o biro golo wasigugo. Mi apako Yesu jatelo mar lweny. Mane ng'at mageno. Mane ng'at manogola pidh yugi. En akida jatelo mar lweny. Nyasaye ma ka ng'ato oyie kuome, to kata bed ni wasike neno matek, kata bed ni jochiende go eko tamore, nikech nitiere jochiende moko manyalo chieno dala. In nyako manodhi tedo ka ng'ato. Donge nidhi tedo ka ng'ato? Awuoyo kodi gokinyi sani, winja matin. Bende bende winja matin. Idhi tedo ka ng'ato, kok ipimo jochiende ma dalau. To ok ipimo jochiende ma kanei. To ok ipimo jochiende mag dala mitede. Hey, awuoyo kodi kawacho niya, chak nono. Penj kwaru gima notimore dala. Penj dau gima notimore dalano. Momiyo nyithindo ywagore kod otieno. Penj mamau gima notimore. Momiyo kidhi e taon tisike e taon. To ot igere dala monego idagie. Wuoyo kodi dichuo mogero ode maber. Kata kamano wasiki odagi ni ok inyal dakie. Amiyo nying Yesu ja Nazareth duong'. Mane momiyo wuoyo kuom wach mangima kendo tiyo. Kawuono ka wang'iyie to wachno nyalo. Wachno timo hono kod ranyisi. Wachno kende ema kidongo to wachno biro olo wasigu modak e ngimani kata nokuny gi tan mane nitiere remo mabiro gologi kawuono. Awuoyo kuom Yesu jateko, amina, jatelo mar lweny. Obiro ketho kethruok mar piny momako ngimani. Mano kata bed ni wasigu ruto matek kod otieno, kata bed ni gin gia ni malo, nikech gijoa malo kod odhiambo, gijoa malo kod otieno. Mera kata ne bed ni ber kod odiochieng' to otieno koro remo medore. To ngineno ka remno medore ka in e osiptal kanyo. Jochiende mag osiptal bende chieni. Moko biro nigi pala mar ligangla. O duong' odog ne Yesu. Chieng' moro nane osiptal moro. Pok ka wasigu go biro na kod ligangla. Kobiro mondo mi ochwoya kod pala. Tachiko gi e nying Yesu ja Nazareth. To dhi ir mama machielo manie otanda machielo. To dhi ochwoyo iye. To mama nobwogore matek kochomo oko. Agone Yesu jamadar malweny erokamano. Wuoyo kuom Yesu jateko. Chieng' moro achiel nayalo e piny Nairobi, e piny Korokocho, ka wasigu niang' matek ne yawuoyi moko ang'wen. Ka yawuoyigo koro chomo kama koro gininde mitaro, moko bende ninde sitonde, tawuoyo kodgi e wach Nyasaye, momiyo yawo wang'gi. Kachiel kuomgi ne ite nodino, to Jehova noyawo ite. Moro ne nionge kod tich. Moro ne tiyo nyaka e hotel. Kata kamano, wasigu nobaro kode oko, nodakie mitaro. Sama nalamo ne Nyasaye mar kedo mar diti, noneno Nyasaye no katiyo, noneno Nyasaye no kangima, noneno Nyasaye no kanyalo. Duong' odog ne Yesu jatelo mar lweny. Momiyo abiro lamo ne ng'ato kawuono kod okinyi. Lam ne dhako moro moseyie. Lam ne dichuo moro mosewe ode. Lam ne nyako moro ma samoro tich otamo. Lam ne nyako moro madwa dhi e ode. Lam ne nyako moro ma iye osebedo kawuok odiochieng' gotieno. Lam ne dichuo moro ma bende neno ka rem nitie. Kawuono adwa lamo ni Nyasaye mar kedo mar nditi. Awacho ni giluonga ni Pastor Pamela Obuon. Ae piny Mbembe. Kona el kanyo. Ae kanisa mar Power of Jesus Around the World Church. Kawuono abiro lamo ni Nyasaye. Ma kata bed ni nitiere wasigu moko machwero remo kuomi, to kawuono nitiere wach mabiro golo wasigu go eko. En e Nyasaye mageno kuome. En e Nyasaye mantie. Wang' nalam gi ji ariyo kata ng'at achiel. Ma chunye neno ni Nyasaye nitie manyalo change. Oyie ngimane ni kawuono kata chal nade. To obiro weyo otanda mar midekre. Kata chal nade, obiro dhi e nyim Nyasaye. Kata chal nade, oyie ni kawuono nyaka ochangi. Kata chal nade kod okinyi kawuono, oyie ni obiro aye osiptal ma entie, kata en e piny Aga Khan, kata en e piny e piny osiptal mane, kata en mana e piny Nairobi osiptal ma pesa osedhi mang'eny. Kawuono adwa lamo ni wuon geno. Adwa ni mondo chwe nyathi e iyi. Kiyie kawuono tichweyo nyathi. Kiyie kawuono tiyudo tich. Ka iyie kawuono to kata obed ni nitiere rem maramo ngimani, obiro ling' thi ka gima ool braf e ngimani. Duong' odog ne Yesu jatelo mar lweny. Pako Yesu jatelo. En e ng'at mageno kuome. En ema nowala dier mon gi chwo. Wala nyaka e dier anyuola. Wala nyaka e kanisana. Mondo mi atine. Agone Yesu no erokamano. Aonge kod wach jowadwa. Nyasaye mondo ogwedhu mang'eny. Nyasaye mondo oritu. Awacho ni nyinga Pastor Pamela Obuon. Anyak Sumo Nyara Kandalo, mutedo kano kolwa kata okim. Ajaneno mar Yesu ni Yesu jawaro jachango pong' ng'ato gi Roho Maler. Koa kuom winjo wach. Adwa nalame kod ji ariyogo eko. Nyasaye maduong' ma jokedo. In gi teko mar ketho rieko mag jorieko. Kata bed wasigu moramo ne mon kod chwo gi nyithindo, Nyasaye mondo ikednegi. Bed jaloyo pile, bed janyalo pile, bed jadiera Nyasaye e nyim weche te mabiro timore ne ng'ato ka ng'ato mowinjo kuom wach ma wuoye kod okinyi sani. Imigi teko, imigi loch, imigi ng'eyo, imigi ngima e osiptal kama gintie nyaka e udi kama gintie, kata gin e gorofa ichang-gi, kata gin e utegi ichang-gi, itimnegi hono nikech ijahono. Ng'wononi mondo obed chiel ma nyaka chieng', kiketho rieko mag jorieko e nyingi man kod loch kod nyalo, e nying wuodi Yesu ja Nazareth. Alami ka yie ni isetimo e nying Yesu Kristo. Giluonga ni Pastor Pamela Obuon, anyak Sumo Nyara Kandalo, mutedo kano kolwa kata okim. Kanisa na en Power of Jesus Around the World Church. E piny Mbeme an e pastor mar kanyo. Arwaki e chokruok ma wabedo godo e juma makiny kendo wan kod injili maduong' e piny Nyalenda kanyo Kachok opposite Mega City. Bi abiya mondo mi walam Nyasaye kanyo mondo mi ne ondi mag Nyasaye. Nyasaye mondo ogwedhna uriat e nying Yesu ja Nazareth.